Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Oimore janeno mar Chuny Onagi TV kendo machiegni winjo weche gi manyien mabende waikoni e mesa mar kawo weche midhiao ma kawuono ka en kanyo tarik noero 11 dwe noero mar 6 ka noero mar 2024 ka waneno kanyo ka weche mang'eny otimre piny eri mar Kenya. Kang' ne wachak gi weche go e yo noero machuok, waneno kanyo ka bende Ker William Samoei Ruto bende koro ne oluongo romo noero mar jotend migepe e piny eri ma Kenya. Wachak gi weche go e yo noero machuok. Akaona mimi nilibaki na torch nikamleka hao maboti, ndio maboti ndio alisaidia. Incident that occurred yesterday, those two people who drone did not Wananchi wametusaidia mpaka tukafaulu. Nitapeana nafasi, nyinyi utaona hapa nyuma yangu hapa tumepata simu aina mbalimbali. I was in ODM not because of these people but because of Raila. And now that Raila has moved on, personally as JT Okinda I've also moved on. Machiegni winjo weche go e yo noero mar adimba kaluwore nitie ni jolupo ariyo koro rowito ngimagi e dho wath noero ma Sat ma bende yudore go Maseme kaunti ni eri ma Kisumu bang' yamo mapek makudho e nam Lolwe
loko yieno ero mabende koro ne giidho odiochieng'no ero mar Jumapil. Jolupogo eko mamoko 6 mane nie yieno machielo mabende ne onimo e namno ero to ne otony bang' resgi. Ka koro jopiny mawuok e kaunti no ero kata gwenge eko mag Seme okwayo sirikal mondo mi okonygi mondo koro gine kaka ginyalo yudo jogo eko mabende koro pod olal e namno ero mar nam Lolwe mag gwenge eko mag Asat Beach. Upepo ilipata kama watu hajakula, ikazunguka tukazunguka mpaka saa 7 mpaka boti zingine, akaona mimi nilibaki na torch, nikamleka au maboti, ndio maboti ndio alisaidia. Incident that occurred yesterday, those 2 people who drowned did not wear life jacket. So what I want to stress on to fishermen to wear life jacket. Mago eko gin jorago eko mawuok e gwenge eko ma Seme mabende koro kwayo sirikal ni mondo mi okonygi mondo giyud jogi ariyogo eko mabende nyiche koro ne olal bang' yamono ero mapek ne terogi kata ne monjogi kanyo ma jomoko 6 to ne otony. Ka wadhi nyime ni obila e bomano ero ma Kisumu koro odino ne achich moro mabende koro itudo gi ohala no ero mar uso simbe mag ong'we yamo mabende koro kwale bus park no ero ma Kisumu. Achijno ero mabende ne oluong gi nyingno ero kata midendo gi nyingno ero mar Oledhi ni mrefu bende koro noyud kanyo ka nigi simbego eko mohingo 50 mabende obila koro chich ni ne okwal obila koro chich ni nokwal e gwengego eko mopogore opogore kendo koro ketogi e duka kacha mondo mi koro oganda onyiew gi. Kendo obila no ero koro chich ni jogo eko abedo osebedo ka kawo simbe ma okwal kendo uso ne oganda go eko ma Kisumu oriwre gi ng'ano ero kendo koro sani gisire mabende gisebedo kanyo ka obila obiro sa asaya to koro gichung' kodgi ka tijno ero koro ne oter kendo lor ne teselo obila no ero mar Kisumu Central ka orito mondo mi otere e doho. Wananchi wametusaidia mpaka tukafaulu. Nitapeana nafasi, nyinyi utaona hapa nyuma yangu hapa tumepata simu aina mbalimbali na other phone accessories, na kwa hivyo kwa usaidizi ya wananchi tumefaulu kushika msuku mmoja kwa majina ya Elias Mwerefu. Sasa hii tuko naye ndani, tumemwacha akiwa ndani, tumekuja kwa duka yake, tumefanya recovery ambao nitapeana nafasi ionekane hapa nyuma. Na huyu mhalifu amekuwa askari wakikuja hapa anapangana na wale watu wanaiba na wanamletea simu. Askari hawezi kuja hapa, wakikuja wanakimbia, wanafunga mlango na askari hawezi kuingia hapo ndani kama ameshafunga mlango na ametoroka. Lakini kwa usaidizi ya members of the public leo tumepata yeye na akafunga na akatoroka, lakini baadaye tumefuatana na yeye akashikwa na amekuja akatufungulia. Tawadi nyime kanyo ni gavana no ero ma Kirinyaga mano moluor Nyadendi Anne Waiguru. Koro ne ochako chero no ero mar bero nderni go eko mabende koro yudore gwenge go eko makuro. Ne wacho ni chero no ero biro miyo yore go eko mag wuoth kata yore go eko bende mag ohala dhi nyime yo no ero makare kata kaunti no ero. To ne owacho ni nderni go eko ne okethore kaluwore gi koth no ero mabende ne obiro manokelo oula no ero mapek e gwenge go eko mag Kirinyaga. We will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods
are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. Mimi kuzaliwa kwangu niko na zaidi ya miaka 40. Sijawahi ona grinder hapa. Hii barabara unaona vile unaona ni sisi tunachimbanga na mikono. Tunatoka mmoja kwa mmoja, wa mama kwa wazee, tunashikana mikono tunachimba hii barabara. So kwa saa hii tunafurahia na tunashukuru sana. Deputy Speaker wetu pamoja na gavana na wale wahusika pamoja. Asanteni sana kwa sababu ya kutusikia na mkaweza kufika. Wakati huu tunafurahi kwa sababu mazao yote ambayo iko chini hii hapa kwa mashamba yetu itaweza kufika sokoni. Sisi wakulima tunalima mahindi, tunalima nyanya, tunaweka pia mifugo, tuna ng'ombe, tuna mbuzi wa maziwa. Eko kabadhi nyime ni jopuonjre go eko mabende kwan gi dirom 247,890 kod auchiel mawuok e kaunti no ero ma Nyamira kod to ne oyudo sir no ero mar taulo go eko mag ria kowuok kuom sirikal no ero mamalo. Kane jogo eko mabende ne oyuoro ne wuoyo kanyo gi jofwambo ne giwacho ni mae koro biro konyo nyithindo go eko e seche go eko mabende koro gineno malo, kendo mano biro duoko yiego eko mohiu mabende koro ineno e gweng'no ero. The sanitary towels, because we know how much they have assisted children, especially those who come from very vulnerable homes, when they are in school, when their days are due, and when they do not have such sanitary towels, sometimes they stay at home. We know some of our parents are not able to buy these things. That's why daktari alikuwa anasema wengine wanaenda tena wanarudisha wapi? Kwa maduka. So which means the kind of poverty that we have in our homes. So we want to thank you so much, Madam County, for doing this to our young children. Walimu, tunatoa honyo hivi. Nyinyi ndio mtapokea hizi vitu kutoka kwa sub-county headquarters. Ensure that you give them to the beneficiary, who is the girl child in your school. Zikipatikana kwa soko, we will try as much as possible tutafute mahali ilitoka. Na ikipatikana ilitoka kwa shule yako, we will Kawadhi nyime kanyo ni jalup ker moluor Dorcas Rigathi koro to ne ogolo siem mager ne jogo eko mabende koro osebedo ka kunyo mula e pinyni eri mar Kenya, ka owacho ni wacho kanyo ni gimany chenro go eko bende koro manyalo miyo nyithindo go eko mabende koro ikgi pod oniang' kata ikgi pod tin ginyalo golo e weche go eko mag kunyo mula, ka bende koro nochiwo siem mager ne jonyuol go eko bende koro weyo nyithindgi dhi e gigo eko machalo kaka kunyo mula e gwenge go eko. Allow me to introduce the ASMAC team. Introduce the following. First, I will start by the current chairman of. Let us all have a syllabus in our vocational centers to equip and skill with knowledge those who are in this sector, so that everybody can be included and they can use the right aid and techniques in being able to mine. We are giving opportunity to the artisanals to be formalized so that they can tap and get the benefit from the national government. Right now, the few cooperatives that have been formalized here, they have an opportunity to get their mining permit, because we have said there's no need of giving investors or people licenses just for speculative purpose. We would wish to see even the regulatory frameworks to be designed in a manner that attracts as many investors as possible, so that going forward
we see a sector that is legal and also working in. Kawadhi nyime kanyo ni gavana noero ma Machakos mano nyadendi Wavinya Ndeti koro to ne ogoyo wang'e e sidho noero jotije go eko mag kaunti noero ma bende koro biro neno ni omed gwenge go eko kata location go eko ma bende koro romo 4 e kaunti noero. Kane nyadendi Wavinya Ndeti ne wuoyo kata ne twak kanyo gi jofwambo ne owacho ni location go eko ma bende dhi med 4 biro konyo kanyo weche go eko mag pok go eko mag mwandu e yono ero makare ne jodak go eko ma kaunti noero ma Machakos. Opportunities, ensuring good engagement with residents and bringing services closer to the people, which will promote development to the grassroots level. The conferment of towns to municipal status is a developmental issue because those areas are going to be decentralized units of the county government. Kaunti ya Kirinyaga. Kawadhi nyime kanyo ni jodak go eko e gweng'no ero ma Thiriva mayudore Kibwezi e kaunti no ero ma Makweri koro to ne omboro ywak ne bad migawo no ero mar jorit le mag bungu go eko ma bende ong'ere kaka Kenya Wildlife Service kata KWS ka giwacho ni koro to tijno ero mar rito le koro to tamo gi. Mano ero ne obiro bang' rawera no ero ma jahigni 6 mane odhi tuomo pi aora no ero ne oneg gi nyang' e gweng'no ero ma Kibwezi mayudore Makueni County. Mjukuu wangu alichukuliwa jana. Niingia kwa maji nikaambiwa nisiingie. Niongojee wa maafisa wanajua kuengelea kwa maji. Nikakatazwa. Na kutoka jana mpaka saa hii na mwakaona mtoto wangu na watatu wanaanza kupiga bunduki. Bunduki ilikuwa inapigwa ya kufanya nini? Na nikaamua saa hii waende ndio nikiingia kwa maji wachukue hapa. La kwanza hao majamaa wamekuja hapa officers. Na wamekaa hapa tangia jana. Na tujaona any solution. Sasa wananchi wamejipanga waende watafute mtoto wao. Sisi kama wananchi tumekasirika sana. Jambo la kwanza hakuna kitu imefanyika tangia asubuhi. 24 hours are over. Tunaambiwa tungoje sijui divers, sijui tungoje kina nani. Now sisi acha tujipange kama wananchi wa area kwa sababu tumeona serikali haiangalii masuala yetu. Tunaambiwa watu wanatoka wote saa 8. Saa 11 wataambiwa ombeni muende nyumbani. We cannot tolerate that. Waende watu wa KWS. Mago kwa weche go komane wa iko ni mesa markeo weche media o makawuono. Watutre kanyo de chegno ero makinya chenro ero mar chieng' jamondo kama ni tayo weche giki manyien nan Geralda Vonyo.